E chenro mar ng'e gwengewa kawuono warango nonro mar gweng' ma Miwani mayudore e kaunti ma Kisumu. Sigand Miwani chalo nade? Jafwambo marwa Millicent Adhiambo kolonwa wachno. Nyakoromogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenroni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge owuok e gweng' ma Ombei, Ofuyo modhi oyudore e gweng' ma Miwani mayudore e sub county ma Muhoroni. Ka iwinjo kama iluongo ni Miwani, ang'o mabiro e pachi nyakwaramogi? Mana kaka pile wachako kod paro mopogore mag jogweng' e wi gino ma giparo gima dine mi chak gweng' ni Miwani. Miwani no nochake kaluwore gi niang' mane ipidho e area no endo. Ka wang'iyo terminologies mar Kiswahili, miwa en sugarcane. Koro miwani nobiro e plantation mar sugarcane. Omiyo nochake ni Miwani nikech en kar pur mar niang'. To niang' no ne en ne wan gi factory mar Miwani kacha. Miwani gima nochake ne en kar dongruok maber mane ochake maendeleo mar puro niang'. Ma niang' ne dhi maber ka, lakini Miwani ward ka, Miwani wa factory onge onge. Factory wa nitie monego bed ni yaw mondo yawe mondo ji otiye mondo nyithindo onwang' tich. Miwani kaka anyalo wacho nyinge to anyalo wacho nyinge through pur mar niang' emomiyo Miwani nochakore. An kana penjo kwarwa gimomiyo nochak an Miwani, nonyisa ni ka nipure niang'. Koro ne en Miwani, nochalo i niang'. Ne en kar sikari. Ma bwana sikari mane ni ka mane okwongo ka ne onyango Medika. Mano emomiyo Miwani nong'ere Miwani. Bang' winjo paro ma jogweng' oselieko kotenore kod nonro mar nying mar gweng' ma Miwani, we koro wawinj anena ni adieri kod kuku mar wach motenore kod gima dine mi chak gweng' ni Miwani ni kanye, to ere kaka gweng'ni ne ochakore. Miwani kane obiro, nokwongo obiro gi wasungu. Wasungu ema nodonjo Miwani mokwongo. Ka wasungu osedonjo Miwani, to wasungu oa. To wene Akira. Koro kowene Akira, to Akira koro emobedo wuon go. Mano wasungu ma koloni ema noa Miwani kanyo. Koro ka wasungu ma koloni osedhi jo Ingeresa, to Akira odonjo. Akira kodonjo Miwani, en Muhindi to odonjo ka reru okalo 1901. Akira bende donjo kanyo ogero factory. Factory no nono kosegere matin ma wasungu ka nene godo. Koro Akira ema maintain mobedo gimoro mobidhore. Koro ka Akira ni ka, Akira ochako dak kaeni ma Akira obedo ng'ama oti. Mae nying mar Miwani, niang', miwa. Koro miwa ni eka Akira. Koro e Miwani, miwa, Miwani. Kaka ong'iyo mobedo Miwani, en kuom Miwani Kakira, Suga Limited. Indi ema kobiro kod gini. Wasungu kata odhi adhiya to wene Akira. Koro Akira ema nwang'o nying mar Miwa Miwani. Bang' winjo nonro mar nying gweng' ma Miwani kendo kaka ne ochakore, we koro wawinj anena ni gweng' ma Miwani humbe landore kod weche kata timbe mage. Gima landowa en ni wach mar sikari wan wapuro matek e Miwani ka, kendo nomiyo kane Miwani dhi mbele ka rego to ne wan kod dongruok. Railways ne kelonwa pesa kendo ne ji dak, mine nyalo dhi to chwako chae kanyo. Pur ne mako pur to ket niang' eka uma mar Miwani dhi mbele. To uma mar Miwani ok nyal dhi mbele to pur onge faida. Jo Miwani ging'ewa nikech pur, nikech gi factory mane wachako yudo kanyo gi ndalo mane kwarwa gi nitie no. Koro wan walandore gi timbe mag doyo niang' ma sani ok wado nikech barabara rach. To bende nitie dongruoge ma gweng'ni ma Miwani osenyuolo e ngima jodak ma alworani. Wan onyuolo reru, odonjo e factory. Nochakwa gi siling 19 kende mane imiyowa kuom tar. Nyaka oti atiya mobiro modonjo tan siling 29, modonjo 30 gi wiye, modonjo 40 gi wiye. Koro nomiwaga amiya kamano nyaka Miwani odhi ma nyinge nobet ma Miwani no onyango kamidika ema koro omiyo Miwani okethore. Kogolo Wahindi ni koro Wahindi mano locho Onyango. Wantiere gi kampuni maduong' mokwongo mane iluongo ni Miwani Sugar Factory ma sani opodho ok oti. Chak wantiere gi kampuni miluongo ni Keda Ceramic Industry ma bende o fall under Miwani kendo chiegni gi Miwani Sugar Factory. Then wantiere gi Miwani Dispensary bende nitiere pang e tong' Miwani kanyo, wan nyaka gi center Miwani Jua Kali. Sikunde wan go moluoro Miwani. Dongruok manyalo kwano ni wan gi Miwani ka matanga ket ni piny to onge gi sechegi. Dongruok mane anya kwano sikunde noket ka mag jo sekondari moketi e iye ka no, mano kony mane osenwang'o. To college onge ei Miwani ward. Onge gimoro amora ei Miwani ward ma nyithindo nyadhi konyore, wadhi mana Homa Bay. Dongruok manyalo neno gin skunde ma be konyo nyithindwa mag madhi skul ndio, lakini koro gimo dongruok mok wane gin jok mane osewe skul gi ere kuma giyude kumoro ma ginyalo yudo kaka gikonyore kaka ma Gen Zs. Nikech iyudo ka, ka Miwani, Miwani wan gi gik mang'eny to gin gik mang'eny ma be ok dhine kata mana ma Gen Zs, gidhine mana jodongo mane osetiyo kuno machako chamo kuno. Niang' mwapuro ni ok wane kodhi kodwa maber nikech nitiere gimoro ni cess ma kampuni ng'ado japur. Cess ni onego bed ni kampuni loso go ndara. Nderni wa richo kabisa. Niang' mondo owuog e puodho kadhi e factory en tek kabisa. Dongruoge gi sani anyalo kwano ni onge. Chien kacha ne wan kod dongruok. Kidhi malo kacha ibiro yudo Kibo Sugar Company ni ei Miwani. Kichak idok kacha ibiro yudo Miwani Factory, mano bende ni ei Miwani. To giduto te sana sana Miwani ma bende nondiko jowa mang'eny e gweng' ka opodho nyaka chil kawuono en gima otho. Kata obedo ni Miwani ni kod dongruok e achiel ariyo adek, gin rem mage ma pod gweng'ni ni godo ma kokel e alworani to gweng' ma Miwani biro dongore machal kod gwenge mamoko. Ka wang'iye national map, wang'i ni ma ngere madhi nyaka Miwani. Barabara ni wakili nyisowa ni barabara ni en tarmac road. To barabara nyaka sani en murram road. Ma wan gima chandowa sani en transportation. Ka factory ringo to barabara be ler. Iwinjo? Shughuli watimo ma Gen Z ok ping government. Wantiere gi kampuni miluongo ni Kibos ma Folanda Miwani. Nitiere nyaka West Kenya manokelnwa kanyo endo to tinde opodho. Odok chien. Keda bende wan go ma indiko ji to jok mindiko ok gin jok ma e Miwani area. Jok mawuok kanyo gin jok ma oko kaka Western, wan gi Jolang'o emopong'o Miwani area. Koro wan gi rem nikech nyithindwa nitie ka mang'eny mosomo mantiere gi barupe monego bed ni giyudo tich e Keda kanyo endo. Nikech ndara ka nitie to mwandu biro. Ndara ka nitie to nyaka gigwa mwaloso wuok oko. Koro wabedo gi income to ok nyal timore nikech waonge gi gima iluongo ni ndara. Chichwa ni osebedo higni mang'eny. Kiwache kendo ilose ni gere ma bende ndalo moko nyiswa ni gedo ne osechopo machiegni. To nyaka gi sama owuoye ni wan e chuodho. Waonge gi light. Waonge nyaka gedo mag chiro tiyo wuondwa moromowa. Wabeto niang' to pesa ing'ado miloso go ndara to ok wane ndara kaka iloso. Osiptal nyocha oger Miranga osiptal. Osiptal no sani gore piny. Ogere to gore piny maonge dongruok. Yath biro to gomo nikech yo onge. Koro momiyo wanyiso jatendwa ma ker okonywa e yore go te. Watero jotelo kwaseterogi to ka gisedhi mbele kucho to ginindo mang'eny, gichamo mana pizza gi wine to wan wayuo mana dala gi nyuka. Sirikal oyawonwa factory wayud investor. Mana kamano nyakwara mogi gi kanyo mwachopo godo giko matielo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Kik idhi mabor, med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech juma manyien bende aduogo ni kod nonro mar gweng' machielo. Orite masani, nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyalo luonga ni Nyaboma.